Ba. Eh, unyalego. Ma piny masani. We mondi. Eh? Nyaka wadende Yesu mondi. Ah, donge pod waswayo mondi. Erokamano. Lade ken lade kose. Mak bada wuo Yesu ye mak bada. Ai. Lade kusi. Laba kasanon. Ah. Yes. Hey, ma piny masani. Apenji. Unyalego. Nitie moro iluongo Ladikus. Mano juogi wuoye Ladikus. Kata mana lamo wacho gino to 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 to. to. Obilo ang'o kadi? Ok obilo? Ok okudi? Divai ok ochamo. Ah, ah. Ato to divai ok rach. Nowach ne wuoyi cha no bil mana matin manyalo golo tuo. To kik gine mamiyo koro Oliech. oneno gik moko mang'eny e wang'e. Winja. Eh? Nowach kanye? Eh? Ato ndiko kowacho Mathayo achiel matindo ariyo wacho maber niya bilu mana matin. Mathadi. Solomon wuod Daudi be owacho wachno. Mathadi. Ha? Mathadi. Kata mana Paulo 3 matindo 4 wacho wachno. Bilu mana matin moromo. Paulo. Yes, Paulus mineno ni. Niwinja. Wenyiero bwana, wenyiero sama injili ma sai kikowo, tikowe gi mirima. Mari neno. Eh? Chieng' moro ni pastare nochwadwa. Winja lego. Wach gima ondiki. Ah, to ka ndanga lomo Ineno? masasa. Weche mag muma gi gino gino mriambo. Wach adier gima kata kopenj ni yawa. Iwacho ni wan wasom gini. Iwacho adier. Kata ilo kudinga no Swahili muma gine people's president. Kora be kawacho sani ni akosa ngo. Hey. Awacho hivi eh. Koro wawe Mathadi. Eh? Wawe Matthew 4 kanya matin matin 5. Dong iwacho adek. Ha? Wiyo wil machal mano wiri go. Eh, wunya lego. Bayo. Mora. Eh. Isha. Bwana kaka wan joma go misa. Eh, basi. Ing'e ni gimoro tindo ohero ni wahero wach Nyasaye. Eh, ai, to mano gima adier wunya lego. Eh? Eh, mano gima adier kabisa. Wahero wach Mungu. Kendo- Wahero wach Nyasaye kendo E gino ka ji ohero wa piny mangima, dhano wero mana piny masani, piny ma kawuono, piny ma today, piny ma wachi Kiswahili bwana. Eh? Dunia ya leo. Si mbinguni ya leo. Mapenji. Eh. Kaka iwacho ni kaka koro wahero wach Nyasaye ni wan wameda meda hero wach Mungu. Mm. Ruoth biro terowa kamoro. Yes. Eh? Gikwa ginene. Ta to ko unya lego. Eh. E kamoro ka awinjo kok mora. Kata bin wero wach Nyasaye. Mm. To nitiere kamoro ma koro kichope, adwa ni winja maber. Awinji baba. Kik imor wang'i tichikiti. Ah, ah. Iwinja. Amiyo wang'a. Iwacho ni wahero wach moro niya, iwinjo ka to kalo gi kune? Koni. Eh. Eh. Koro ng'ama okalo. Pok okalo. Pok okalo. Eh. Ida winje? Eh. Eh, ah, koro winje unyale. Koro winje. Ing'e ni mano gimiel. Mano gimiel okaswa e kanisa ma jowadwa kik uting'u gi kanisa wa ka kutero kama chielo mano joyalo yalo. Iwinjo? Kik uting' gigo kutero kanye? Kik uting' gikwa gi kutero kama chielo. Eh. Eh. Koro akia ni wach chal ga nade miniting'e ni lakini mano gima ji wacho ga pile. Koro wacho ga ni winj gi ka to kalo gi kune. Gi iti. Koro asega penjo gini gikalo sa adi. Nikech wach sama iwacho gini kalo ga sa adi. Wach kalo nade? Eh, ema we penjo ne gino osegachanda kabisa. Aba penjo ni wach kalo nade? Okalo ga chal ga nade? Donge inyisa? Koro winji, nitiere gik moko ma ok moro unyalego. Eh. Eh, nya samoro kowuok nyakalondowa, kwa winjo weche nyakalondowa, ama samoro ibet e odi mos. Chunyi ogombo ni mondo iwinje wach Nyasaye. Eh, seche moko ikele kata ni Lolwe TV. Eh, Lolwe TV. Eh, idwa ni iwinje gi dholuo lo. Ah, karwa ka to onge timno. Eh? Karwa ka onge timno. Eh. Eh, ah, onge karwa ka. Lolwe TV ka onge timno, moko machacho go onge ka. Kata mana pastors mo ka, gin gielo gi dissent. Jiluo ng'ama kelo injili Nyasaye, to choko injili Nyasaye madundo, to kelo kisungu mang'eny madongo, to kod wach mokelo moriere tir, iwinja? Morie mana chuny Yesu ma kia kanyo. Ochomo dho altar Dho tir. altar ma kia kanyo, to na warruok direct. Yes. Awinji. Eh, to moko En ang'o miluoro aluora mang'eny ni? Ang'o matimore? Miya wach matimore ni iluoro aluora ang'o machandi? Koro winj, unyalego. Awinji. Tim osebedo ka. Eh. Agero. Jodolo wa moko nitie matimo marach ka. We kaswa we ukaswa gi simu ni tuma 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 sahi. Koro ang'o Anini? ang'o mowang'o iyi Ah, kanyo? rach. Oyalo tuma koso oyalo oyalo injili. Kwa hiyo namba inapita hapo. Kana namba samoma makalo be onge. Tuma kwa hiyo namba inapita hapo. Namba inapita hapo. Hai. Wina leg. In tim ni mori. Ineno? Eh. Ondiki jo-Ibrania. Yes. Eh. Yaani ing'eyo kata ndiko Bas, bas, bas. En ma okasa kata indiko. Eh. Jo-Ibrania. Eh. ndiko to kang'eyo maber. Eh. Lakini mak mana jo-Ibrania no. Eh. Iwinja ba? Eh. Gimoro amora Eh. Eh? Eh. migolo Eh. kik iwuoye. Eh. Eh. Gimoro amora migolo kik iwuoye babana. Eh. Eh, nikech ing'eyo Ma machicho ng'eyo machicho ogolo right left eh, gi ng'e. eh. Eh. Koro tumani ema ok ang'eyo na gimochwanyi ema ok ang'eyo. Ah, gima sina kabisa ang'e ni sa to koro dhi maber kodwa. To gima sina niya, we siko ne ji ni tuma tuma pesa. E tuma pesa manade? We yalo injili kitieko to wang'e ni nyaka gimo to wamiyi lakini ok ikaswa. Eh? Ok ikaswa. Yes. Wawacho jogi kwe to wawinjo ok ikaswa. Iwacho ni jotaa injili. Eh. Tafadhali. We kaswa. Eh, mich mar injili en chiwo mar Nyasaye. Eh. Iwinjo? Eh. Miwa chiemb chuny. Yes. Iwinjo? Kisemiwa chiemb chuny. Mm. Kitieko. Eh. Kwenda zako. Moko na kata mathin ma kiwuok iwuok to ikoso. Ko wakelo ni wach mar bet mag pastors jodolo wa matoko. Tutaona baadaye. Tutaona baadaye. Ng'ada yo. Ba. Wuon Alego. Eh. Yes sir. Bwana namba oyiero jaluo. Ah. Eh? Aling. Eh? Aling wuon Alego. Asekwe. Asekwe kama kama atiang'. Kanyo ok nyathi. Eh. Hmm? Yaani namba oyiero jaluo bwana. Mm. Sani sani ya kwa wachunwa gigi beduru ya beduru machiegni gi jotelo. Bedu machiegni Eh. gi wuon Alego gini. Eh. Yes, bedu koro Na machiegni. seche ma kata jotelo gin idhi iluongo ni dayas. Eh eh. Eh, Kose jukwa chiluongo nade? Jukwa mar josiasa cha. Podium. Ah. Apodi. En dayas kose podium. Awacho gi dholuo mong'ere. Jaluo oluongo ni podium. Apodi. Apodi ba. Eh, wan idho apodi. Wan idho apodi. Eh, mano e podium. Wakworo wach, wakworo wach, wakworo wach, wach kworore. Koro achano we ba. Eh. Kineno ka josiasa nitie e dho apodi. Ehe. Eh? Mm. Inyathi ma nyako, Mm. yuor kanyo. Chop machiegni. E chop machiegni. Chop machiegni. We ng'ado ng'uti gi chien namba nyalo kwanyi. Eh. Eh? We dhir we moko ni dhir jogo kwanza Kisumu wakato ber. Nyaluo ng'eny tije tek en okon mana wuog na weya dakalo. Wuog na weya adwa kalo. Sasa mineno akwalo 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 city. Next time kuno wakeru Kisumu to dhir ji e line bed mbele. Bi bed mbele. Eh? Ibe bed mbele. Nikech jatelo iye osewang'. Iye osewang'. Gima akwayo ni Njeri kik dhi Kisumu. Ne hawa. Eh. Ma opportunity mane okero miyo miya kende. Yes. Kero wacho maler ne en koro odwaro anyi. Eh. Eh, Akia nang'o manyalo timre. Kero wacho ni odwaro anyango. Yes. Ma opportunity mami joka nyanam. Kwayudo Njeri dho podium. Yeah, yeah. Yeah. Chebet. Bo wacho wacha ni hawa. Ato koro adhi bongo gi mag yet. Eh, eh, adhi loso gi Margaret. Adhi loso gi mag yet. Gima moko gima moko miya nyiero, Eh. owacho maber ni yandi ni okuongo loso gi madhe madhe wa mang'ongo mi mi min gi. Min piny. Min piny. Mm. Min min kenjwa ka. Mm. Udhi loso godo. Eh, to gima moro jalego, udingo udingo kaka piny mo Kenya mangima oso ofuko. Eh. Ogolo to ng'iyo kama to doko Koro koro ine koro ing'eyo ni nyaka sani. Eh. Anyibe koro osedo ng'ato. Eh. Iwinjo? Eh. En a matter of time. Yes. Dong' iwinjo ka nwane ka wan malo kacha. Mm. Mm. Kama nyo alika kama nyo wagine cha. Manyo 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 walonche gimoro. Eh, kama nyo walonche gimoro cha. Eh. Nyo chako nuone. Eh, niki ko wiwel. Bo nyiero anyiera. Ing'e ni ng'ato ka nyiero, bwana ing'e ni ng'ato ka nyiero en ng'ama oseyie. Mano gima oseyie, mano iwacho ni gima ochiek biro loyo. Gima ochiek biro loyo. Gima pok ochiek matin. Mano gima tije tek. Yes, gima ochiek biro loyo, mano gima koro gima nyiero mano gima ochiek biro loyo, biro oseloyo. Yawa. Eh, kata mana Koro mahanya gima dwaro. kata mana mahanya kosechiek, mano biro loyo kata nyathi matin muda muda. Kata rafuok nyalo nyalo to dhi mbele. Eh? Mm. Gima koro adwaro. Eh. Ami adwa ni mi anyango anyango gi. Ing'e nitie anyango gi. Eh. Ikisumbwa ka migi chike minyalo dago gi ker. Winji, bas. Nikech timbe gi richo. Timbe gi richo. Eh, dong'egi. Eh. Eh. Mokwongo ng'eyo ni nitie ng'ama nyo obolo sacrament ne jatelo. Momiyo jatelo nyo yie nyo nyo o qualify anyango. Eh. Koro ok ang'eyo gima nyotimre gima nyotimre otimre mandiwa lakini ok adwa wacho. Eh. To gima ng'eyo mana mana moromo. Ma mang'eyo mathin ni kunyo lego. Anyango. Ka iwinjo ka kero ka kero yieri nyiero bana. Nyiero. Nyiero omiyo nyiero. Mora yawa. Anyango kinyo kero yieri. Bed ng'ama decent. Kisungu weyo keto go ker mang'eny. Eh. Eh. Puonji dhog gine be ipuonjri. Dhog aterere be ipuonjri. Puonjri. Eh. Bas. Eh. Eh. Ng'ere ure. Ne ure ohoro. Eh, ohoro. Mwega fiyo. To- Gigo nyaka be kori be. To kama okoni maber. Eh. Kisomo kanyo. To ng'e kaka ikwa pesa go dho kuyu iwinjo. Eh. Mane kibiro golo pesa haraka kuom jatelo. Eh. Eh. Isiko mani re ure re besha. Ne. Eh, besha. Kik iter kacha tok matek. Eh. Wan wan udak kodwa gi tok matek. Eh, wan uromo wa. Uromo. Ema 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 ka gocho sisi ko kanyo ng'ane nene inda sisi wedhi kuno joko kudhi ka kuno. Punguza thum. Chi jatelo koro Eh. ok idwar thum. Avocado biashara ibedo go mang'eny. Biashara. Iwinjo. Biashara mondo obed mang'eny. Eh. Ma koro wawuoyo gi nya joluo. Yes, wapuonjo. Nitie gik moko ma koro sani nyaka iwe. Eh, eh. Mondo chia mari koro timre nadi? Onen. Onen. Eh. Iwinjo? Eh, sik mana niya, eh, riwri, tunataka kujenga apartment. Eh, magi gik mwach gi jatelo. Magi magi jatelo. Kidhi kacha ni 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 dwaro pedol push dwa dhi mielo inda. Mera. Sauri yako. Ni ni winjo golo nyundo jatelo Ni ni kata ka en gi ka en gi jatelo to iwinjo yatho matiti chako ndekni. Sauri yako. Iketo ne jala mungane. Utaokota mwana sio yako. Wuod Alego. Ya mitna, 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 mitna ginene. Koro wacha wacha nanyi wad moro achiel mondo anyi obed kong'eyo ni. Yes. Koro anyi tafadhali ng'ane ne ng'ama ng'ama watem matek ichop kanyo en Anyango. Eh, tem matek ibi machiegni manyo nyalo manyowa. Inyalo mondo obed admin mari. Ye eh mondo mondo koro kik kipono oumala tidwa gimanyowa bang'e. Yeah. We weg matin go. Eh. Kiero. Eh. Ikawo dichuo kiero. Iwe. Wan wase wan wase launch go. Yes. Yes, mano ber kabisa. Ya mit aduwa. Babu. Eh? Ang'o ya? Eh? Ing'e ni kothi ne rach. Eh? Kothi ne rach. Ah, kodhi mane? Ichalo nyathi jajuok. Ah, hapana. Nitie ing'e ni nitiere eh, nitie gima wacho niya, sama ne ruoth kuoyo kama, to nokuoyo moko lwar moko lwar e kudho, moko lwar e, e, e lwanda. Eh. Mo- Koro an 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 akia nalwar e mane. Lakini In ilwar e chuny kudha. Ang'o miyenyo bana? Ang'o miyenyo? Ting'e ni gin en adieri. Bwana inyalo yudo bwana. Wuodo na gimoro bwana ma. Ma yudo ka de, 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 yani dende otimo pothole pothole. Ok en kosane. Ah, ah, kata Kodhi. kata mana wach mowach en na wach machuo ji. En wach man wan olwar e chuny kudha. Ah, wunyalego. Ya litna. Litna wunyalego. Mago joma ruoth kane bamano ka mondo lwar na kudha. Eh. Mago be nitie. Mago nitie. Eh. Wunyalego nitie tim Nya aneno ka wach moro chuoyi. Eh. Eh, juo ka nyisa ni wach moro chuoyi. Eh, bas. Eh. Ada pimo ni wunyalego. Mm. Kapo nono ni nitie kin po nono ni nwang'ori e bura mar kanisa. We chuo ko we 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 gine we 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 ingeni nitie kama rach wunyalego. Ng'ato kawuono kawuono iyi owang'. Eh, iyo wang' Ang'o mane otimni sani? Sani no wach moko moro. Rach na kabisa. Akweda yueyo. Ye rach na. Apenji, biseno komoa komoa e dhoot. Kochimo malo e sinagogi, biseno timno. Ah, Ko. ok nya- kom ok nyal dhi. Mano ok juok yawa. Ah? Mano juok. E lemo ka jomoko pondo. Jomoko pondo ka. Hey, hey. Apenji. Eh? Kom kama dhano nitie kom kom ndele ndele kom dhi altar. We, we, we tugo, we tugo. Kwani nyinyi uko mbani? Ah, ah. Winjalego. Eh. Wawach ni wuod min. Ineno sama ji nie bura moro matin moginene. Mm. To awacho ni tafadhali, tafadhali. Ka iselu Tafadhali. Ala- Iti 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 itiyo gi Kiswahili moro mar jopwani tafadhali. Eh, tafadhali. Eh. Eh, to gima rach unyalego. Gino rach sana sana gi joroho. Kanyo ro kom, alafu gima ng'ato baye, obaye to nigi kandho e dende. Eh, obayo, ing'e obayo makandho kuo, makandho kuodi. Fuu, Obang'o. Design ma kom kalo go. Obang'o. Eh? Kom dang' ibaya Kom imbele. kalo kochimo dogo, kochomo sinagogi. Kom plastic. Ai, ya, e gino wacho ni nyaka nene jaroho, ng'ama ok lem gi ok lem gi gi gi, gi kome e, e, e ginene nikech onge timbegi. Eh. Od Nyasaye ok en kar lweny. Eh, bas, koro ikele maber. Iwinjo? Eh. Od Nyasaye en kar ok en kar lweny. Mm. Od Nyasaye od Nyasaye machon. Eh. Eh? Weri gi masani. Eh. Matimore e piny masani werigo. Eh. Od Nyasaye machon. Eh. Wuoche niweyo oko, Wuoche niweyo oko, yes. slippers niweyo oko. Slippers iweyo oko. Eh. Iwinjo? Eh. Ka yie wiyi boyo ing'ado. Eh, eh, Nikech ng'ato nyalo dere gi rasta mare. Dong' mano adier. Eh? Eh. Mano iluongo ki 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 government iluongo ni iwuotho gi ginenene. Gi gi gi, gi silaha. Eh. Iwuotho gi silaha. Nikech ng'ato nyalo ng'ato nyalo kawo rasta mari batwego dego wadu. Eh, modego wadu. Mano ok dwa. Mano e silaha. Idwaro ni idhi gi kanzu Mm. gi tiendi nono. Yes. Eh. Kaka Musa ne chal. Eh, kaka Musa ne chal. Eh, kata Daudi mwana wa Jesse be ne chal kamano. Apani iwinja. Iwinja. Eh, mano Ecclesiastes 3 matin 5. En ang'o ma koro juogi dhi? Ang'o en roko Roho sani? kosedonjo to wacho. Ah. Hallelujah. Eh, unalego. Koro kama odonjo ni endi, kama iwinjo wach en madiera. An adwa kwayo kanisni wa duto. Eh, akora kaluongo kanisa moro amora. E combination. Eh? Iketo gi combination figure. O combination. E combination figure. Oh, eh. Koro akwayo kanisni wa duto. Eh, kapo ni bura moro nitie, yawa wabedo mos, wajolore mos, to watieko gimoro kikristo. Ing'e, eh, itieko gimoro kikristo. Ma kata wadu yanyi, tiwacho ni wacho ni Ka Kristo onge opposition. Eh, Onge pingo. Eh, eh, En yes. onge opposition to kod gine. Ah, ah, onge pingo. Mm. Iwinjo. Mm. Dhok makalore ok wad miyo roho bedo mabor Yes, tafadhali. yes. Iwinjo. Eh, ing'e ni onge gima ya e kanisa to lembe okuot. Nikech nyocha kolor kanisa to no ng'ani timo marach koro kendo oseyawe. Igo wadu ngum nang'o? Ya. Ne wagombo dhi lemo. Eh, Ugombo dhi lemo. Eh? Oseyaw kanisa. Igo wadu ngum nang'o? To gima kelo lweny en gima matin. Ah, Ing'eyo ni kanisa kanyo weche ne tek. Inyalo bangum. Bipo ka lweti okwami kor muya. Yes. Ei, kia romo wadu nigo. Nitie roho majuogi ma Ali. Eh? Ali. Nitie joma nigi juogi. Eh? Eh. To be nitie joma jajuok inyalo go ng'ato. Eh. Dhi adhiya kanyo en weche muma. Iwinjo kanyo ok wadwa weche moko. Eh, gin weche muma. Unyalo gima- Tafadhali. Kochopo Sunday, ting' muma ni tilal Nyasaye mos. Eh. Wan weche machocho ni ok wadwar. Iwinjo? Eh. Wach mag ni ng'ane kwenda huko e Nini kanisa. ng'ani kwenda huko nini nilikuwa na wewe ni mjinga. Ah ah. Ah. Mago weche moko wadwa chaj. Ayu. Aeuru. Eh. Eh. Bayo. Iwinjo? Pinyni en piny masani. Dunia ya leo. Eh, ah? Adhi mbele, aloko. The earth of today. An aloko ni. Yes. Jaloko jaloko ng'e dembore ga to kendo winjo gima ji wacho. Eh, idhi mbele. Eh. Chak bayo. Eh? Bayo. Eh, bayo. Mane loko. No ma loko ni bayo ne nitie gi Kiswahili. Onge gi Kiswahili bana manyiero bana wadhi mbele. Eh. Eh, eh. Iwinjo bayo. Unyalego. In i town ka. Yes. ah. Nitie timbe moko mok ber. Eh, timbe moko osebedo maber. Eh, timbe moko osebedo maber. Nitie wawuotho gi jojuogi. Eh? Wawuotho gi jojuogi. Eh, mago gik ma kata we we cha mago gik ma nitie chakre chon. Kata joka Yuda ne nikodgi, mago gik ma ne nitie. Yes. Ineno kiwuotho e boma madongo gi. Eh. Nitie choche moko mowe Eh. mag kanju. Ma ji konyore. Eh, dhano konyore inyalo chulo siling moro abich, Tiloso. siling moro ariyo. Eh, tiloso. Eh. Asiling ariyo to onge. Eh? Siling ariyo to onge. Mane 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 ng'ade nus. Mane loso ni nus. Siling ariyo onge ba. Mane loso mano duong' ni dhor kaka e kichaka chaka migwom ni. Eh, toka nje. Ni pesa yako imeisha. Apenji. Ariyo onge. Ariyo onge ba. Iwacho ni kichopo kanyo gi siling ariyo to ng'ano be rangi ara wacho ma. Ok otamre pesa to ok otamre. Kwanza obed ni okuyu manie dhoot. Eh. Ok otamre. Ni dho jomoko gi manie dhoot. Ni kuna nafasi ah, ingia tu kaka Kata yangu. timno ni Kisumu ka berach. Ingia tu kaka yangu. Eh, ingia tu kaka. Eh, ji Kisumu tu jadhot donji. Dada udala. Udala donji. bana. Dala nilosi. Eh, aneno kok iber donji. Eh. To kidonjo ma migine ni. Eh. Bwana. Chako bana. Bana kwani losi di bwana. Eh? Pesa ni urumo. Eh, kwani gimichuli ni pesa ni? Ni pod alosi wuok oko bwana. Oseya dhoot bwana. Koro ing'eyo, ninyuogo tek ka ng'ato rangi. Eh, oinga orumo ka. Olal. Ting'e olal to olal olal gi sechego. Odhi oduogo. Kiwuok e dhoot ndim, oduogo. Koro iwinjo. Yes, Munyalego. Nitie oganda moko ma bende Eh. en kosedhi kacha. Eh. Bana en eko ling'. Eh. En koro simbe moro emogolo. Eh? En koro ogogolo. Odhi chate odhi Google echo. En koro odhi Google icho. Kono ogoogle loso Koro ing'e- koso. koro ing'e ni mbinu mag gigi bericho. Iyudo ka ng'ato otuomo pi, otuomo pi gi njagi. Eh. Ing'e jogo tiyo gi njagi marach. Eh? Njagi. Njagi ne njagi ne en gir madho chai. Ba eh ba mano timo Nyalego. Iwinjo? Ing'e ni Koro ng'ato okawo pi gi njagi otuomo, koro chungwa ni bwana ng'ato ywak malich ng'ato to tamre wuok icho bwana. Ok ber. Wachna ko. Oling' aling'a matin kaka yangu. Jamaliza. Eh, koro ing'e ni ng'ama bende oko mapek ohingo. Wuoyo ne tin. Eh. Dhoge bende terni. Eh. Eh. Owinjo matek. Eh, nikech gimohewe en gimo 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 Ing'e ni gimohewi ohewi. Eh, gimohewi ohewi unyalo unyalo. Ema nyalo wero wachno. Eh, gimohewi ohewi. Eh, ah ok we wako nyasa wuonu, ok ni wuotho go. Iparo mana kapo ni ang' ihenyo dhogi to odhi pusore. Yani in gi tabu. Ibedo matit ko Eh. dware dik kamoro amora ko iwinjo iwinjo- Idiyo kamoro amora lweti bende ojony. Tiendi bende iketo tiendi be igo ajek. igo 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 zigzag. Nikech kama ochomo no idhi weye. Idhi weye nanga. Idhi weye nanga. Idhi weye. Gini dhi gini dhi njawi gi welo. Ko karach ni marach ni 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 dadhi e meeting moro to opo nono ni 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 diwuon jugo gi gomena. Koro gigo go kolabo. Eh? Jugo kolabo. Kila ng'ato dwaro space mare e bundi. Eh. Ai. Yawa. Koro tabu. Koro Tabu. koro tabu. Tabu. Ayudo ka wang' ng'ato ywak malich bwana. Eh. Acho ni, eh. Ka gima no chieng' mano chapo ji e gine ka. Karwa ka e boma ka dong'e wunya lego. Eh. Koro ne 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 wane very conference moro ma very serious. Luongo luongo meeting ni conference. Ne wane very serious conference. To kane wa Nudwa nuwachi weche mag brief gi. Eh, weche mag matindo. yes mag mag media gi nono wache 1 2 3 moko. Eh nikech nodwa dhi MC moro nodwa dhi timo MC moro naluongo kitamri lakini onge tam. Eh nodwa dhi MC no. Koro wunya lego ing'e ni kidhi nyaka rwakri decent, rwako koti nyaka tai. Long be rwako fitting. Eh, Tinde tinde ok wadwa longe gathers. Eh, eh. Wan warwako fitting. Long yo ahinya ok wadwa. Eh, long long eh, Long- irwako long ma ka yamo biro to chongi dak mana ni yawa. Ok ber. Eh? Iweno moyi, iweno moyi. Iweno moyi, iweni ni nango Omuna be gi hang. deni. Omuna gi deni. Tine na dhano. Eh. Munya na ko yom. Irwako long ma kata. Rwak long ma ing'e ni long ma fitting no en kata konjawi to mol mos. Ah, orach. Koro neno kama olo. Afa ko irwako amoyano. Amoyano ema koro okwadho kata. Kebe onyale. Kaje daktari mochako piyo. Pinyni. Piny masani.